Gavana machon ma Murang'a Mwangi wa Iria manche noyier jakom board mochung' ne rango kaka ing'iewo kendo uso mwandu sirikal dwaro ni mondo tim nonro ewi kweth moro miluongo ni Itungati masani okonore kendo kero luoro e aluora mag Kenya. Iria wacho ni kwethno osebedo katimo rombe mopogore opogore e gwenge ma Masawa, gino mowacho ni kelo luoro ne jodak makono. Owacho ni kwethno omi nyingno ma bende nitiyo godo kod jolweny mag Mau Mau mane gore ne gi jowagunda e kinde mane Kenya dwaro loch margi kowuok e lwet jowagunda. Iria okone oganda mawuok e aluora mar Kenya mondo kik yie ti kodgi e kedo kata kwedo sirikal. We cannot be led by a sect. Na ninataka kuwaomba wanakanisa wachunge sana, because this sect want to associate themselves with the church. Wanawafuruta. Sisi tunataka kuingia kama kanisa, sio kama kupitia kwa hiyo sect ya Itugati sect. Kama ni mambo ya kitamaduni, sisi tuna vikundi ambazo zimeorodheshwa, zimeandikishwa. Jakom komiti ma thieth